Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyonagi. Watwak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Kapok ne wadhi e yueyo madundo, Lois, kaachiel kod Ogo, kinde mang'eny ne pok uchwalo pachu ahinya nyaka otudore kod kaka duond bura mar ODM sani temo mar mondo mi oket odgi kumoro achiel kaachiel kod tego duond burano mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Pachi en mane, Lois? Erokamano ahinya, Joyce. Mokwongo aoro kuyo mara makende ne familia nogo mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Raila nong'e ni gi kocha cha odoko nera. Mama na giago kumoro achiel. Koro ka arawe twak ma kawuono, ODM en chama maduong'. ODM en chama ma sani celebrate higni 20. To kendo ODM en chama nogo mok dipim gi KANU. KANU ng'ene mana chama maduong' but achudhe nodhi odonje ma koro mbine cha nodok piny. To ODM en chama mokwako Kenya mzima. En kidhi Eastern kocha entie, idhi Central nyaka iyud members ge. To koro kata kwang'iyo historia nogo mar ODM, ODM kane ichako 2005 ne wan gi Ruto, ne wan gi Raila, ne wan gi Mudavadi, ne wan gi Kalonzo kendo nyaka Balala gi ogai mamoko mane iye. Koro ODM en chama mochung' imara. Ma ODM, joma pani ODM osenindo, mago joma pachgi ok ni maber gi ODM. Mar ariyo, Raila Odinga kane pok onindo, kane en e liend Phoebe Asiyo, Nyakach kocha, nowacho ni ODM biro bedo gi jating' mano 2027. Mano chalo ni ne gisebedo e mbaka moro, aput moro kaka jo ODM gi UDA, ma giwacho ni gibiro golo ang'o? Candidate. To mano winjore kendo biro mana ka jo ODM gi jo UDA obedo achiel kanyakla mowinjore ni ng'at achiel ema gidhi golo. Manyiso ni UDA nyalo golo ng'atgi achiel, ODM be golo ng'atgi titimo nomination e igi kaka joot komondi koka gikelonwa oko ni ng'ano madhi laro ang'owa kom ker. Mar adek, ODM ni jakom kane pok onindo noweyowa e piny owacho mar sirikand William Ruto. King'iyo history chien aduoki chien matin. Kane Kenya oyudo independence, kerwa mokwongo ne en Kenyatta. Kenyatta kanonindo, noweyo jo jogene, jo okuche gi Moi. Bang' Moi, gidhi Moi otelonwa higni go. Moi kane retire, ng'e ni Moi nokoweyo ja Kalenjin jonjelo moro amora e sirikal. Noweyo jonjelo gi Raila. Diere go, tiend Moi ne rach. Ma kata jodala gi kocha cha nokomor kode. Ma kata kowuok ineno ka sirikal mano mar okuche kanodonjo ne mar Kibaki. Kibaki was not a kingpin mar okuche. Kibaki nodonjo nikech koro ne ginene kaka technocrat. Kapok Oginga otho, Oginga noparo kowuo ni en joluo odhi wene Orengo. To nokowene Orengo nikech kanigo kura ji ne paro ni Orengo ema biro yombo. Kendo jodongo gi Joyce ka chiegni nindo giwinjo. Ramo, Jaramogi kane sani ogik ne Nairobi ka, mano history awinjo asomo, nonyiso Nyatieng' ni aneno ka chieng' ni ochiegni podho. Mano ng'e ni koro were. Chieng' ni ochiegni podho na. To kik opodhnwa Nairobi ka. Odhi opodhnwa gi Kisumu. Ng'e ni Oginga nowuok Nairobi ka Tuesday. To Oginga onindo Thursday. Koro Raila Odinga nosewinjo spirit ne. Ni Nyasaye ni nyalo kawe anytime. Omako bad joluo. Gi ODM te. Owewa kanye? Ka onjelo ka. Koro konjelo ka, ODM ni imara. To njelo ni be en kanyo achiel manochako ODM. Sani ODM wachalo nyako maber mapon misero. Koro nyako misero wang' te ng'iyo. Community ng'iyo joluo. Sani wadong' kwa hang. Joyce wanyisie ni deni Raila Odinga ni ok owewe sirikal. Boka mane joluo yudo ayuda town ka. De en boka nikech joluo be wigi tek. De en aena boka moro moriere. But king'iyo Rei ni ka, Mbadi ni ka, to gi Odiwuor mano the AG. Koro wan an ki an ki pacha aneno ni wan maber. ODM Oburu nyocha owuoyo maber sana ka. Owacho ni kingpin ok yier. Kingpin en juok jopiny. Ineno kaka Obuolo ti. Obuolo ibiro po mana noti. Koro chunowa wa joluo wahore. Jogo madwaro ni okaw kar Raila. Gini ok riedne laini ni yieri. Ng'ama iyiere en Ondugi Randa ma en ker mar joluo. To gini en juogi. Kata Oginga nowuo ni Orenge mabiro lead joluo. To juogi nodhi opor mana kuom Raila. Koro nyaka ji hore mondo ji obed kumoro achiel. Erokamano. Oguke in kod